It has never been acted until today. Pod wan e gwenge ma kadho nam Chumo nyaka Ramogi kata kamano wawere gi Mashaka Hola. Familia moro e boma ma Voi sayo tend od thieth maduong' ma Moi ma yudore e boma ma Voi kuom lal mar nyathigi matin seche manok bang' nyuolne e osiptandno. Familia no wacho ni nyathigino nolal kar saa 8 otieno bang' min-gi notere pala. Wuon nyathino Ambrose Maungu koni omako dhoge ni tend osiptal ma Moi Voi ne okawo seche 4 kapok giyango lal mar nyathino. Maungu ochayo jochiw thieth kuom tero jaode pala chuny otieno ka ento nonyise ni jaode nyalo konyore okinyi ma kawuono. Magi timore ka tend osiptalno to olero ni gisechako timo nonro e wi lal mar nyathino. Hayuko, ametoka na huyo mama, so hiyo ikanitia wasiwasi na ikanitia huzuni zaidi because I never knew where to start kwa sababu I was here, sijaambiwa, sikuwa informed. Hata hiyo CS ilifanyika odd hours, not the time I expected. I expected it today. Nikarauka asubuhi waiting for my son, lakini sikumwona, wakaniweka mpaka that time, it's around 2 ndio nakuja kupata that full report. Sasa nikawauliza, "What are you going to tell my wife mwenye ame undergo hiyo CS? Tena it's not normal, ana uchungu, mtaambia mtoto wake yuko wapi?" Na amemweka theater mpaka saa hii, ametolewa saa 7, which is not normal, na amefanyiwa CS. Total negligence by the nurses themselves. Watachaje mtu pale na watoto wa wenyewe? Hakukuwa na mtu hapo, ndio maana huyu mtoto akaibwa. Then the other thing, itakuwaje hao security wanazuia watu kuingia huko ndani instead of taking care of the newborns, because that is a newborn unit? Wange ensure proper security pale kuliko waangalie gate. Kora mogi pod wang'iyo mago.